adwa konyo. 1 minute. Ingeni nitie politics gi development. Yes. Politics en mogo saneni. Development en mitime ground. National government niga lokeso NGCDF. Wantie gi kera, kura, all those things. Gin gibedo implemented kata mbunge onge, which means ni for example Kopi Wandai poko bedo gi mbunge for all this time, but gik moko timore because budget no se team ma nyiso na location mar constituency no nitie. Wantie gi by elections mang'eny in the country, but poko nyu mayuak ni yoro ne okopa nikech you don't have the MP. Yes. So the president ne de manyo kony to mano samoro kony mar odi. Kenya constituency ido for example awuok Homa Bay County. Homa Bay nigi constituency aboro. Constituency aboro gin tiere a national government to devolve government ma irito gi county government ma bin tiega location from national government and tax mechulo piny kucha. Gima watemo wacho ne the president of Raj nikech entie en ja Kenya kendo en jatendwa, but nitie procedure medego ni Nyasaye no wacho ni ichopo ire kalo kuom ng'awa, kuom Yesu. So in our political life, Yesu wagin political parties wa. So political parties wa ntiere gi party leader. For example, kan bunge makase pul kaka dibet kawuono ni, to okanyal dhi manyo President William Ruto tawera ina ka okadia penje kako paro gi gimonego watim, because development osebiro already without me. I'm very sorry, ni ago Mosca, based on the joke as a poll, because no way to our beloved MP. But Oknyal stop, Katamana Basari Makin, Oknyalo when you communicate Kuruongi, because Gik Mokolose will devolve from national government to county government. Kurugimata Montemo, procedure, Medon border a sitting room, Kata Dine. Emasa Moro Katakilogo party. Ndijo mwana luchimka okulogo, ndijo bok nyal bede line. Grande gine dika mitu okay. Tunitire procedure melu kicho pengowa esu. Gimote munyiso jo matiro dikit aparon debate makawuono no dewa kata oko tema ngowa kata oko dewa. Gimo watimuru ni kata mana kaodo kwa donganja luo. Iyudo kantiere procedure kata mana mar chiemo. Ni wuoyi maduonge makuongo toko ne joma tindo. To nitie nyathi matin moro ma yingo ma enie wang' moko nyari to toko cha. You can learn that character. To baba Raila Amolo Odinga ma wuon ODM party osebedo japok maber. Nikech kata mana MDG makoro wantiere gi MCA mare ka. Bende baba podo koringo, podo koriembo gi. Kata kana wedo gi kuno, podo komulgi. Na nenie social media ki wuoyo, oburu wuoyo, ng'aticha be wuoyo. Sama ne gi wuoyo no. Wachon party leader ok ng'ata. Party leader ok ng'ata, an ng'at Raila. Sama ne gi wuoyo no, ne nitie some unity. Ok watamore multipartyism. Nikech we fought for multipartyism. Ne wakedo mondo wayie ne kila ng'ato nyalo bedo gi political party mare. But kata ka wan gi political parties, let me help my brother here. To dwani political party ni kidhi ng'iyo political parties ma Mount Kenya giriwore kanyakla gi support one person. Onego bini ka untie gi MDG as a political party. Mano woka mane wacho ni mano ng'isi ne riwore uru kanyakla ka sani yuwa. Ngene kata gi yuwa mono is the problem. Political party matindo. Political parties matindo gi. Onego bini ka gise de genwango to giduok gi form giluongo ni collusion. Collusion ni nyiso wane ya ka kiny ODM. Okay. Kech ma assistant party mar ODM. Ka kiny ODM ni kata mana sick bed kitane mono sick bed. So sick bed, not that we're not dying anytime soon. In fact, let me tell you kapoko ngada. Ngeni after KANU the ODM party kende mosebedo more than 20 years to be the onge serikal to be nige members moloyo the ruling government. Koro kiki wuoyi giri mathende gimotemo wacho watemo jiwi ni kin ka ODM onge to wanyalo konyi mondo ibed party maduong'. But sani